En geno mar Nyakaramogi ni riyo makare kendo en gikruok makare mar budho kodwa e weche manyien mag migago ka waikoni mathoth mokalo. In gi thuolo mar oro ote machuok e laini marwa mar ote machuok ma en 33600. Mokwongo mago ma wamiyo pek. Ji ariyo moting'o nyathi owito ngimagi Rongai tok obila gogi gi bunde odhiambo manyoro. Riwruok Okinde olando mako bura ne obila mane goyo ji gi lisasi e kinde ng'anyo. Wazazi wetu wa CID wale wako na professionalism on that side, wanaenda tunaadapt hizo nini, alafu hao watu tutawashika na tutahakikisha wananchi kwamba tutawapeleka kotini. Obila ochaka pedha mar manyo jokuoe kod jomecho manokwelo e duka maduong' e kar dak ma Nyalenda. Nyakaramogi arwaki weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ochieng'. Ji ariyo owito ngimagi e kinde ng'anyo mane otimore odhiambo manyoro yo Rongai e kaunti ma Kajiado. Kuom jogo mane owito ngimagi ne nitiere nyathi, ka ringre nyathino noter kendo kane kar kano ringre ma Ongata Rongai e sub-county funeral home e kaunti ma Kajiado. Ne en odiechieng' manochako kaka pile ne anyuola mathoth Rongai e kaunti ma Kajiado no, kendo ne en ng'anyo mamuol mar kwedo sirikal. Jomatindo noikore ka ne gidhi e ndara mar mondo mi gibag ng'anyo. Bende ne gimedo sundo sirikal mondo lokruok obedie. Kata kamano odhiambo ma chieng' tich ang'wen no, weche nyodhi opogore, kama bende weche nyobedo matek ma oganda moko nowito ngimagi. Jaod bura mar Arida Otiende Amollo omako bura mar rucho oko paro mar chik mar omenda mar higa 2024. E ote manondiko ne spika mar od bura Moses Wetangula, Otiende wacho ni od bura kod jatend piny onge gi teko mar golo oko kata timo lokruok mathoth ne paro mar chik mosechopo e somo mar adek. Otiende lero ni yo makende mar wito oko paro mar chik mar omenda higa 2024 en weye mondo chak tich ayanga, bang'e to jod bura otimo twak kendo puodho paro mar chik mar rucho chik mar omenda ma higa 2024 e odiechieng' ma chik makamano ne chako tiyo ayanga. Kaluwore gi chike kare 115, jatend piny nigi thuolo mar ndalo 14 mar keto koke e paro mar chik bang' spika chwalo ne. Ponono ni jatend piny otamore keto koke e paro mar chik makamano bang' ndalo 14, paro mar chik makamano chako tich ayanga. Ma yango ni paro mar chik mar omenda ma higa 2024 dhi chako tich ayanga tarik 9 mar dwe mar 7 bang' jatend piny William Ruto otamore keto koke e chikno chieng' tich adek jumani. Kaluwore gi ng'anyo mar kwedo chikno manomiyo rowere mag Gen Z omonjo od bura mamalo chieng' tich ariyo mokalo ni. Obila mag okwach kich e boma ma Kisumo osechako timo nonro mar ndhiyo achije buora mane omonjo duka moro e kar dak ma Nyalenda mayudore Kisumo Central e seche manye jopiny ng'anyo. Duka no miluongo ni Upmart Supermarket ne otur kendo achijego mane thothgi gin ojende ne okwalo gas mag tedo ma kwan gi pod ok oyangi. Jatend obila ma Kisumo Central Peter Mulai owacho ni giseyudo tipo mar monjno kendo achijego eko duto idhi maki. Ogolo sim mager ni jomaundu mathoro kawo nafas mar kwelo e seche ma oluong ng'anyo konyisogi ni ndalogi ikwana kwana. Na tutaadapt hizo cameras. Wazazi wetu
wa CID wale wako na professionalism on that side, wa sense of crime personnel wanaenda tunaadapt hizo nini, alafu hao watu tutawashika na tutahakikisha wananchi kwamba tutawapeleka kotini. Kwa hivyo kama ni mzuri pia nimwambie wazazi, mtoto wako kabla hajaenda maandamano ongea na yeye. Kwa ajili hii kitu haitakuwa tu vile unafikiria. Tutapeleka kotini na huyo mtoto labda ako shule atafungwa. Na wale ambao wameenda na hizo gas, afadhali urudishe. E weche mamoko ni rawera ma jahigni 23 rem nego e kar thieth ma Coast General Hospital Mombasa bang' obila achiel gi magina e ng'anyo manyo otimore odiechieng' manyoro. Rawerano miluongo ni Ahmed Mohamed koni ne riko wuok manyo thuolo mar tich e kambi agents matero ji e pinje maoko eka norodhno kod jong'anyo mane obila ke e alwora ma Sabasaba. Min rawerano koro ywak ne piny owacho mondo konye e yor thieth mar wuodeno mokoni e mosebedo katimo kibarua eka giyud gima ginyalo chamo. Obila ma Mombasa nochako keyo gi magina rowere manyo monjo jopiny kendo turo dukni e alwora ma Sabasaba kod Buxton. Nenda zangu nyumbani Kisauni, risasi ilipigwa nyuma yangu, imenipiga kwenye kiuno ikatokezana kwenye tumbo. Tukifika hapa Buxton mbele ya junction ya Makadara, risasi zikaanza kulia. Moja ikanipiga, nikamuuliza mwenzangu, nasikia kama kitu kimeniingia. Nikiangalia hivi naona na bleed. Ikabidi wakachukua boda fasta wakaniwaisha Jocham pale, nikapata first aid. After having first aid nikaletwa hapa Makadara for emergency, nikavuliwa nguo nikapelekwa theater. Alikuwa kutoka kufuatilia mambo yake ya safari, hakuwa kwenye maandamano, ndo akakuta mpigwa risasi ya mgongo kaja na huku mbele kwenye tumbo. Sasa naomba serikali ifuatilie, nisaidie kijana wangu yuko hospitali. Yeye ndo kila kitu kwangu, anisaidia. Kwa hivyo naomba serikali itende haki, nisaidie. Naomba serikali hii mambo ya kushoot innocent people wasitishe. Sisi tunatoka youth kutetea haki zetu. Kwa tunaomba tusikilizwe na hii mambo ya innocent kuuliwa iishe. Kumalizia, serikali, you are not fighting against terrorists, you are fighting against youth, unarmed youth. So, angalieni vizuri kwa makini vile mtahandle youth. Riwruok mar okinde pacho kalo Society of Kenya okwedo mokalo tiyo gi jolweny e ng'anyo mar kwedo sirikal. Gimedo wacho ni mano biro keto piny Kenya kama tek. Ne giloso bang' limo ji manoyudo hinyruok e ng'anyo osiptal ma Kenyatta kawuono, kendo kindego wacho ni giseyango obila mosebedo katiyo gi lisasi aoyaye kuom jo ng'anyo. LSK bendo singo mar yawo bura mar chwalogi e doho. What as LSK we can say that we'll be filing a petition. Police should be able to be properly dressed and can be identified so that people are aware that these are police officers. But to see police dressed as if they are part of the thugs, yet they are fully armed, it brings a lot of fear to the general public. And also the question of how can you hold accountable someone that you cannot identify? Because the video with the red pickup, I remember even seeing it at the Supreme Court, and the plates were turned up, so you cannot see them. And my question to the Inspector General of the National Police Service, this is the kind of service that is giving to Kenyans, that so that we cannot be able to identify the killer cops. We are not able to identify those who should be held accountable. Because when you fully mask up and wearing a hat and you're covering your face with a bandana, the aim is to be able to perpetrate violence and with total disregard. And this comes after the backdrop that the head of state gave a second presidential address saying that not in his tenure, not in his government, these things are not going to happen. And these are part of the reasons that the continued mistrust by the members of the public reigns high, because the head of state speaks with one side and yet his actions or the actions of his agencies say something else.
We should be able to identify who are these police officers. We should be able to identify them by their rank and by their names because they are properly uniformed. And further, there are other policemen who shot at some of the journalists as they recorded the arrest of others. And I think people have been able to share his name and identity. We'll be taking legal action against that particular officer. Jokanyo e sekta mar thieth kanyakla kod MCS obago romo masumore paro ewi kaka inyalo ket e chik makare matayo chenro mabiro miyo pek tuoche mosebedo kojwang' e pacho ka medo landore. Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo. Millicent, inyalo nyisowa ni to chenro no timore kama nade kata romo no to gin ang'o giri mowachi manyalo konyo e chopo dwaro margi? Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwa Kisumu kuma jokanyo e sekta mar thieth kamoting'o jotelo mawuok e counties ma Kaluo, mano Migori, Homa Bay, Siaya kod Kisumu koro mokandi kanyakla kod MCAs mondo mi gisumre paro ewi kaka ginyalo miyo pek kata keto chenro kata chike manyalo tayo kaka inyal ked kod tuoche mabende osebed ka ojwang' e alwora mekwa mabende dholiech dendo ni neglected tropical diseases. Abro dhi irgi achiel kachiel mondo gilerwa ni tang'o miyo gin ka odiochieng' ma kawuono to tuoche gi eki ka dani moro nitie dala dwa ng'eyo ni gin mage, gileronwa ni to gin mage to ere kaka ginyalo kedo kodgi, to ere oganda bende nyalo ritore mondo mi ogeng' tuoche ma kamage machiegni ahinya. Abo chako kodi mondo ilerwa ni to kawuono ang'o miuromo e magawa mar Royal Sweets kaendi, to ang'o mutwake maduong' kotenore kod weche mag ng'iyo tuoche mosejwang' e alwora mekwa? Erokamano kabisa. An iluonga ni Fredrick Oluoch, Director mochung' ne weche mag thieth kod ler mar alwora e Kisumu County. Odiochieng' ma kawuono ni wang'iyo wach mag tuoche ma owacho ni tuoche mojwang'i kata neglected tropical diseases. Magi tuoche mosebedo ka nitie to ok ng'igi gi wang' maber ahinya kata ok dewgi. Koro iyudo ka ok oket pesa mani kare mar neno ni thieth margi otim maber. Iyudo ka gin tuoche kaka sani wan gi moko kaka rabies, mago tuo ma kaponi kata guok okai to iyudo wan gi tuoche mag guonyo kaka scabies kata kalanga ginigo. Wan gi tuoche mopogore opogore kaka leishmaniasis kata elephantiasis ma king'iyo to ka tinde ji kuot kamano kamano. Koro omiyo odiochieng' ma kawuono ni wan kamoro achiel counties Kisumu, Homa Bay, Migori kod Siaya, ka wan kamoro achiel executive kod jogo matie county assembly, tiende ni members ma county assembly, kwa ng'iyo ni to wasumo paro kendo waneno ni to wanyalo manyo resources kata pesa mwaketo go chenro makare. Odiochieng' ma kono ni bende wan kod work plan kata chenro mani kare mar neno ni tuoche gi ong'iwi kendo oming'i e dewo wang' maber mondo mi waneno ni ji kata jogo manigi tuoche gi oyudo thieth makare mondo gibende gidag ngima maber kaka joma moko. Erokamano ahinya. Kaka jalno mabende owuok e ofis mamalo mar Director General Laktar Patrick Amoth, inyalo mana lero ne jopiny ni to kanulaloru kod daktari kata ote morigo kan kotenore kod chenro mowinjo ket kare mar kedo gi tuoche gi gin mage? Erokamano. Mokwongo iluonga ni Dr. Hezron Omolo, achung' ne rang'iny mar lony mag jotije kod jotije te e bad migawo mar sirikal mamalo mar Ministry of Health. Wabiro ka mondo wapar ne ogandawa modak e dho nam Lolwe kwang'iyo Migori County, Kisumu County nyaka Siaya, mondo wapar ne nitie tuoche moko mosebedo ga kojwang' kendo wabiro mondo wachiw plan kata chenro mar keyo plan mane waseloso mochakre gi higa 2023 madhi nyaka higa 2027. To ma en mana mondo wapar ni tuoche gi pod nitie, bedo nosejwang'gi to pod gintie kodwa. Ka gintie kodwa onego bed ni nitiere chenro mar keto omenda mondo yud kaka konyo mondo wagolgi mondo kik giduog kendo e gwengewa kata e community wa kata kuonde mwadakie. Mano momiyo koro wabiro mondo
wasumre paro gi members mag county assembly mawuok aluoka, directors mochung' ne migao mag thieth mawuok aluoka, kendo mondo wamigi chenro ma wan go kaka sirkal mamalo kalure gi tuoche ma nitie ma osebedo ga kojwang'. Tuoche gi ng'eny, kendo achiel kuom gi en tuoche kaka dhoho miluongo ni leprosy gi dho ngere, nitie tuoche moko kaka guonyo miluongo ni scabies, nitie tuoche moko kaka njofla miluongo ni worms, nitie moko kaka mineme miluongo ni jiggers mosebedo ka nitie kuondo e kindwa ka kuom ndalo mathoth. To nitie moko ma pod biro manyien. Koro nego beni ka pod gintie e kindwa, ka pod gintie e gwengewa, to waketo pesa, waketo omenda moro matin mondo wagol gigo kik giduog kendo. Emomiyo wabiro wakwa jo komiti mag mochung' ne omenda e counties wa, mondo wakwa jo MCS mochung' ne budget e county wa, mondo chok omenda oket kamoro achiel mondo wagore gi tuoche gi kendo watieke gi e gwengewa mag Kaluo. Erokamano ahinya. Kaka jotelo mag counties, ubiro miya kwan kata atamalo kata statistic ma usekawo e gwenge koting'o kod tuoche makamagi, kaka in Kisumu chalo nade? Erokamano ahinya. Iluonga ni Mheshimiwa Tobias Okelo Martin, Migori County representing Kakra Ward, and jakom mar health e County Assembly. Wamor ahinya odiochieng' ma kawuono ka wabiro ka daktechwa mag weche mag ler, weche mag thieth nyalo fwenyo gigo ma osebedo ka olal e kindwa kaka tuoche ma osebedo ka hinyowa, to samoro gipondo kuomwa ok wang'egi nikech jogo ma gichamo ahinya gin dala. Omiyo kawuono ka wabiro kendo wafwenyo ni nitie tuoche ma opondo kendo gidwaro ne mondo mi kaka sirikal oket pesa, then ka giseketo pesa to wan kaka assembly wane ka wanyalo konyogi mondo mi wapuodhnegi pesa gi mondo pesa gi oduog chien kuom jogewa mondo mi othiedh jogewa mondo jogewa oyud thieth. Wan kod mine madongo, wan kod nyithindwa ma ok ong'eyo gima gitimo, to mak mana ka ofwenye sani ka koro osefwenya gi jotendwa ma koro waneno sani gi, wamor ahinya nikech wabiro dok chien kendo wambe wadhi lando, then sa asaya ma osepange kendo osekete kind kaluwore gi sirikandwa, wabiro kale mondo mi jogewa oyud thieth mondo tuoche manopondo kuomwago orum chuth kaka osekete ne ba higa 2027 onego bed ni watieke chuth. Erokamano ahinya. Machiegni. Erokamano. Anya wacho ni kaka jakom mar budget gi pogo pesa e County Assembly mar Kisumu, awacho na yie gi weche mowacho ka mag tuoche mojwangi nikech kaka jaod bura maya kendo e boma mar Kondele maboting'o dhano mang'eny man gi mapato mapiny, to wayudo ni tuoche gi samoro kata mana dhier ema be ng'eny gi kelo gi, nikech sama koro ionge mapato maber to samoro environment mari be koro chuni ni dak kamarach, samoro kama onge cho, samoro kama pi drainage onge maber. Omiyo wawacho ni kaka jakom mar budget mar Kisumu County koa wariwore kamoro achiel gi jo health, wadwa manyo omenda, kendo awacho ni sama wadhi loso budget manyien wadhi loso, wadhi chako wuotho kodgi to watimo public participation nikech nyaka information gi data mwadwaro kaka county gimiyowa kaka kawuono, kendo awacho ni wabiro make sure nikech health ema wayudo pesa mang'eny kabisa sana sana e County Assembly mar Kisumu, but pod ok nyal mono wamedo pesa matin mar mondo watiek tuoche kata mondo wagore gi tuoche mojwang' ei Kisumu kata ei Kenya ka. Erokamano. Erokamano. Inyamiyo mana Homabay mana mapiyo. Gi nyinga iluongo ni Dr. Gordon Okomo, an County Director mar Homabay. To anyalo wacho ni e Homabay e tuoche mojwangi wasetimo gimoro ni granular mapping manyiso ni wang'e kuma tuoche gi nitiere mopogore opogore, ma sama watimo kata budgeting kata watimo intervention mora mora to wang'e ni kama mineme ng'enye, wang'e kuma schistosomiasis nitie, kuma gik moko mopogore kaka guonyo. But gima dawach maduong' ni in as much as watemo kaka sirikal, wamba okwa ni mondo jopiny bi okaw patik mondo at least arita ler mar alwora, mondo ng'e ne choche kaka wadak, nikech guonyo en gima ng'ato nyalo geng'o, mineme en gima ng'ato nyalo geng'o, to gik moko kata schistosomiasis en gima nyalo ng'e kidak maber. Sanitation is very key, unless it's all of us responsibility even at household level. Thank you. Thank you so much. My name is Mebo Chanzu, Chief Officer Public Health and Sanitation. Mine is just to request all of us to join together as stakeholders and put resources for sanitation and hygiene together so that this can be dealt with as one. So we are glad that we have statistics. We know where our counties have the big burden,
And from here, we are going to look at strategies on how to reach these areas so that we can reduce these disease conditions that are affecting our people. So we are urging all of us as stakeholders to come together. Let us do the small doable actions that we used to do during COVID-19, like hand washing. Let us make hand washing as a habit, and let us make use of the toilets that we've built. Thank you so much. Thank you. Kawatieko. Erokamano kawatieko adwa wacho nyinga en Seth Okumu MCA Maiseme. Gimoro kendo migombo ne watim e yor mar gengo tuoche mosebed ko jwange ni kaka wan jotelo wawuoth ka walando ne ji gigo monego bende gitimo mondo gikony jopiny gengo tuoche gi. Then mogik idwa ni kantie chik moro amora ma assemblies onego bende loso mondo kony e weche addressing issues mag tuoche gi mosebed ko jwange. Then kaka assemblies mantiere ka endi ang'wen gi wa move with speed mondo walos chike machal kamano mondo konywa mondo tuoche mosebed ka hinyo jowagi mondo bed ni gin gigo manyalo rumo chutho e counties wagi. Erokamano. Nyamana kamano Milton kionge penjo mora mora mano e kaka romo mar neno ni omi peka weche mag tuoche mosejwange gwenge mondo nega kinyalo ked kodgi mondo tiek gi chuth dhi ka bende romo no poko rumo pod wadwa ni wawuogi mathoth e seche mag watieko mondo ka ang'o chopo seche mag ang'ich welo kod oimore twakelnu weche motimore kaendi kata mago mwayago kaendi gi kukogi mondo wang'e ni to bang' romo ni ere kaka gise go kang' to gin weche mage magiwuogo bende gidhi kete tim mondo gineni weche ma owuok kaendi okonyo jogweng' magiwechien. Ka kamano kionge penjo adwoko ni mondo idhi nyime kod weche mamedo tuche mesawa mar ke weche mar Ramogi TV. Milton an kuomi. Erokamano inya Millicent Adhiambo kowuok Kisumu kuom report ma jaber makamano. En thuolo mano ma koro wakawo yweyo mokwongo e chenro mar migago, to kapok wadhi e yweyo aneno ka ote moro nitie kani ma Ochola wuod Minombei tuo mar kalanga kod guonyo tithiedho nade. Mano aparo ni kineno daktache to ginyalo pimoni. Kaeto ote machielo bende wacho ka ni Anandaro Yongo kawuok Asembo aneno Ramogi TV maler kendo wakwayo mondo mi obila oti gi jopiny maber. Aneni maber ka ntiere game mai Somisto Ramogi ler koni. Kaeto machielo en Laki kawuok yani Masai en bende wacho no winjo makare. Migago donjono maber ma Patel mar Honge Beach agoyo mos ne Gen Z duto mabende nolalo jowetegi. Nyakwara Mogi wakawo yweyo mokwongo kik idhi mabor aduogo bang' thuolo machuok. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Kote nchini mbele tuendelee. Kenya Twende Mbele. NCBA. Go for it. Mondo yudi skiza tun mar Yesu Kedo, de mana star 860 star 417 hash. Ramogi TV en e od jower duto te. Makik bai kata matin. Ang'o motimore? Pim na ber koda thuolo mondo pim na gimo timore. Ywaruok e kind joot. Kiki wach nok na wacho ni takiji kamako.
Kiaya. Nyimine ariyo yudore e ywaruok mar ot. Anyalo chwadi gi dastan. Piny bro puonji. Manyo hera, yudo hera kod lalo hera. Iwuta ni hera mondo mi bede odni. Chung kachiel kinde matek. Agoero kamano. Gimitimona. Onge ng'anya timone ng'ato. Ewi Nam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana Ramogi TV. Arwaki ni machiegni kendo jawinjo. Chieno mapile odoke wang'e e boma ma Kakamega bang' ng'anyo masundo sirikal wi paro mar chik mar omenda 2024 mane jatend piny Kenya William Ruto owito oko. Johala manyoloro duknegi ka giluoro monj mag jong'anyo nenore koyepo e kuonde mag tiyo tijegi kawuono. Johala go wacho ni ng'anyo machieng' tich ariyo kod nyoro tich ang'wen ne omiyo giyudo lal maduong' mokalo mag ohala, kaka kamano koro gidwaro mondo sirikal owinj kwayo mar jopiny. Mimi kulingana na mimi Tuesday town ilikuwa ikaliki, na mimi kama youth leader wa hapa nikiwa hawkers hapa, biashara bado ingale chini, although vitu mingi tulipoteza. Kwa hivyo mimi kulingana na vile rais aliamua ya kwamba hii kitu aweke sahihi, alijaribu, lakini tungali tuko na tension sana na hali ya biashara haijakuwa sawa. Kuna wale wamepoteza vitu, wamama wamepoteza vitu. Mimi ukiangalia mgombe ilikuwa takani uzwe Tuesday hadi leo ni siku ya Alhamisi. Imagine sijauza tangu asubuhi, niko na shilingi 10 peke yake. Rais amefanya vizuri, lakini bado hatujaridhika kwa sababu hatuna uhakika kama yale amesema yatayatimiza. Kuhakikisha kwetu ni kwamba ange withdraw hiyo mambo na hiyo finance bill, ndio tukue sure Kenya itakuwa na amani. We are very peaceful. Saa hii kila mtu anafanya kazi yake. Hatuna jambo lingine, bali tunasema wananchi warudi kazi. Shida ikipatikana tena tutapata ingine. But pia imetusaidia kujua ya kwamba wale watu wenye hawafanyi kazi, wabunge wenye hawafanyangi kazi, hiyo ndio itakuwa desturi. Atakuwa anatuambia kwamba wewe hii muda yote pesa ulipewa mwaka mzima umefanyia nini? Siku si mbaya sana, but watu vijana wameanza kuandamana. Wanasema kulingana venye amesema ana sign. Hata sign hiyo katiba. But vijana wameanza kuwa na shauku, wanasema baada ya 7 days in between anaweza sign. Kawadhi nyime ende kaluwore kod ng'anyo mosebedo pachoka mar kwedo paro mar chik mar omenda, rowere nowuok oko kendo obila norakore kodgi, gino manokelo thoe, hinyruok mar lisasi kaachiel kod meko mar jong'anyo. Tok rakruok mapek mar obila notimo ne jong'anyo tich ariyo jumani. Jatend piny William Ruto nogo bade piny kendo wito oko parono mar chik. Kata kamano, riwruok makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod Police Reforms Working Group Kenya dwaro mondo mi jatend piny okaw ondamo kaluwore gi ngima manolal e lwet obila. Jokanye riwruoge makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod Police Reforms Working Group Kenya seyo jatend piny kuom chiwo kwan matin mag joma nowito ngimagi e ng'anyo e twak mare manotimo tich adek jumani. Kata kamano, riwruoge gi wacho ni kachopo odhiambo ma tich ariyo, ji 23 nosewito ngimagi e lwet obila. Kamano bende, jatend piny nowacho ni ji maromo 214 noyudo hinyruok e kinde ng'anyogo, ka kwan riwruoge gi to wacho ni ochopo ji 300. I want to thank the members of parliament seated behind me and those who voted yes for identifying the priority areas of our nation. Gimedo ni jatend piny ne okochiwo kwana joma ne omaki e kinde ng'anyo, kolieko ni joma ne omaki duto nowe thuolo. Riwruok mar Independent Medical Legal Unit e nonro margi wacho ni ji 98 ne omaki e tok chik. Kuom kwan ni, ji 56 ne ogol gi rambun kod riwruok mar Kenya Human Rights Commission, riwruogo kinde LSK kod Defenders Coalition, kamodong to obila ne odogo we thuolo gin owuon. E ng'anyo ma juma mokalo, obila nomako ji 385 maduto nowe thuolo ma oko chwalgi e doho. Kopogore kod meko, giwacho ni e kind tarik 21 nyaka tarik 25 dweni, apisa mag arita nondhiyo kendo lal gi ji 22. Giseyo jatend piny kuom koso lose wach makamae e kinde twak mare, ka luoro nitiere ni kwan ni nyalo bedo mamalo moloyo.
Kaluwore kod jatend LSK Faith Odhiambo, tarik 26 kod 27 dweni, Nyamweya Oginga kod Regis Wanjala ne ondhi kitudogi kod ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Kata bed ni jatend piny noloko pache e keto koke paro mar chik mar omenda ma higani, giwacho ni goyo ne jood bura manopuodho chikno erokamano nyiso ni wito chikno oko onge chunye. About 214 Kenyans were involved in various skirmishes, and many of them went to hospital. 95 of them were treated and released. Some of them, I think one is still in ICU, and others, I think 14, the minister is here. Komage, rirogegi ogolo weche mopogore magidwaro mondo jatend piny otim. Jatend piny mondo kaw ting' mar weche maricho motimore e bwo tende. Oneni obila moneko kendo hinyo jopiny okawnegi ondamo mar chik. Ogai mar obila Jafet Koome, jatendo kwach kich Mohamed Amin, komanda mar obila Nairobi Adamson Bungei, kod kamanda duto mag obila e kinde mane oroche ratich oganda ogol e tich kendo kawnegi ondamo mar chik. Bende gidwaro piny owacho omi japiny thuolo mar chwalo ratichgi kaluwore kod chik. Piny owacho ochul ne thieth jomohinyore kod hocho ne familia jomowito ngimagi. Bende gidwaro gikaw ting' mar iko ne joma obila ne onego. Jong'anyo madibed ni pod obila odino negi gidwaro mondo owe thuolo. Jod bura owito oko paro mar chik mar omenda ma higani kaluwore kod pen chik 115 mar katiba. Jolweny ma KDF oduoke kembegi kendo jatend migawo mar jolweny Aden Duale mondo riembe tich. Mogik, mondo wechegi kik nuore kendo e kinde mabiro, piny owacho nyaka luw pen chik mar 4 kare mar 2 mar katiba mawacho ni Kenya en piny morwako duond buche duto mopogore opogore. Jailieta, Ramogi TV. Riwruok moro mar rowere mong'ere kaka Interparty Youth Forum moro kwayo margi ne jatend piny William Ruto e wi winjruok mane owacho ni odhi bedo godo kod rowere ma pacho ka tok ng'anyo mar wito oko chik mar omenda ma higa 2024. E winjruok mobiro bago kod rowere ma piny Kenya, riwruogno kwa jatend piny mondo go lweny e mibadhi manie sirikal kaachiel gi tieko nok mar tije kod wito oko lek mar higa 2030 kata Vision 2030 ka giyango ni jogo mane ochake ne ok okawo pach rowere. Bende gipuoyo okang' mane rowere motis ni Gen Z okawo mar bago ng'anyo e wi paro mar chik omenda ka giwacho ni piny owacho nyaka winj pach rowere kendo gitim nonro mapiyo e wi rowere mane onegi kod obila ka ne ging'anyo. Mondo oyie obed piny, wayie ni economy kata uchumi ne dhi marach. To jatend piny ma en William Ruto oseyie ni oyie bedo kodwa piny kaka rowere ma jo Kenya. We want a speedy investigation, number one, for those rogue police officers who used excessive force to these young people. We have lost so many young people across the country. So we want IPOA to take up this case very seriously. We are going to write to them and investigate that we have already identified some of the key elements within our security that have been able to use excessive force on young people who are unarmed and who are just demonstrating they wanted their voices to be heard. Hii ruwaza mpya lazima ikizingatie maneno ya kazi jinsi Mheshimiwa Masaki amesema, kwa sababu watu wanaumia. Hii ruwaza mpya lazima izingatie maneno ya unemployment ambayo tumesisitiza hapa, ukosefu wa kazi. So tunasihi rais ameweza kupendekeza framework ya dialogue. Hii dialogue lazima izingatie aspiration ya majority of Kenyans ambao ni 70% of the population. Jafwambo matene Mutegi Njau owito ngimane kaluwore kod anyuola mare. Mutegi Njau nonindo odhiambo manyoro. Mutegi biro par kod tich mare manotimo kuom higni buora ahinya to kane entiere kambi mar Royal Media Services e chenro maniluongo ni Cheche. Anyuola mare pare kaka jalo manohero oganda kendo ne chunye ler. Jogo bende medo ywago jalo ka giwacho ni ne en jalo manohero tich manotiyo. Johera mage bende ochopo e mbui mag oganda kendo chwalo ote magi mag mos ne anyuola mare. Chenro mar ik mare dhi nyime ka anyuola osingo mar golo chenro malong'o e bwo ndalo 2 mabiro.
Ji adek ma gini e diere owito ngimagi yor Ruiru e kaunti ma Kiambu e kinde mane giloro kite moko kido mar granite kowuok e trailer mane owuok industrial area e boma ma Nairobi. E kinde mane jotijego eko aboro ochako loro kitego korka acham gi korachwich e wang' achiel, kitego ne opusore kendo lwar kuomgi ma onego ji adek kuomgi kanyo. Kaluwore gi komanda mar obila mar Ruiru Alex Shikondi, ji 4 kuomgi ne onyalo chikore ka moro to ne ohinyore marach kendo dhi nyime yudo thieth e osiptal. Jogo manotony olero luoro mane gibet godo e kinde mane gitemo konyo jowetegi, ka joneno to wacho ni jogo manowito ngimagi ok ne ni kod lony moromo kendo kitego bende ne obet marach manokelo tich matek e lorogi. Yuko tushaingia kwa duka na mawe, tunasema mawe mbeba watu wengi. Sasa bado kabla tuweke mawe ndani, kasikia sauti kwa gari. Sasa kutoka ndani tukapata washada leo na hizo mawe. Tukajaribu kung'ang'ana kuinua hiyo mawe ikashindikana. Sasa ndio tukajaribu kuokoa, wenyewe tukajaribu hata mmoja ni kuinua ni shida. Sasa bahati mbaya wao walikuwa wamefunikiwa already 3, walikuwa 4, mmoja kasururika kaenda OC. Ile road trailer unaona ilikuwa na deliver mzigo hapo wa granite. Alafu watu wakati walikuwa na watoa wakazidiwa na yule mzigo. Alafu sasa ikawaralia. So watu 3 ni kama wamelaliwa na hiyo mzigo na wameaga dunia watu 3. Vile hiyo mawe aina ya granite ilikuwa imewekwa upande wa left na upande wa right. Katikati kulikuwa hakuna kitu. Hawa watu walipoingia katikati, kutoa mmoja ilipata kuwafunika. 4 waliruka kwa gari wakaenda chini. 4 wale walibaki kwa gari, 3 walifunikwa na hiyo mawe, na kwa bahati mbaya walipoteza uhai wao. Mmoja aliumia, amepelekwa hospitali. Hatujafuata kwamba ako hali gani, lakini alitoka akiwa ameumia sana. E weche matuche lak sechegi en ni mane jatend migao Maina Wanjigi owito ngimane. Maina Wanjigi e kinde mokalo ne en jatend migao e weche mag pur kendo nobedo jatend migao mar weche mag limbe. Mane jatend migao Maina Wanjigi lipoti yangonwa ni owito ngimane ka e kinde mokalo nobedo jatend migao mar limbe e piny owacho ma Kenya kendo bende nodogo bedo jatend migao mar pur. Wabro kelo ni mathoth e wito mar jatend migao machon Maina Wanjigi e weche manyien mabiro. To ka wadhi nyime en ni riwruok mar jochiw thieth e kaunti mar Trans Nzoia kata NASES sani koro sundo sirikal mondo med kwan mar jothieth kata NASES mar neno ni gikedo gi nok ma sani osenyenyore e kaunti no. Giwacho ni tich magitiyo en mano mochuno ka kwan margi to ni piny mokalo ka koro chuno ni mondo migiti kuom seche momedore ka gikonyo jotuo e ute mag thieth mag piny owacho. Bende gichiwo milome mar ndalo 14 ma ka dwaro margi ok otimore to gibiro bago ng'anyo. The board has not been able to employ any staff in the technical field since 2022. So like in nursing, we have only 470 nurses in so many facilities, around 85. And when you go to some of these facilities, you get 1 nurse or none. We'll go on a strike from the community level to Malokijana. All the 90 health centers and the hubs will paralyze service delivery in those areas. What you want is promotion for members. What you want is to cover the shortage or employ so that they cannot frustrate us anymore. A public service board, tafadhali muache watu wa public service board wafanye kazi yao. Executive interfering with the public service board, hiyo ni kusema ya kwamba hamtaki public service ifanye kazi. Independent body. Weche mamoko ma wan godo en ni gavana ma kaunti ma Migori Ochilo Ayacko owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi kawo ting' mar thieth mag jogo manohinyore e kinde ng'anyo mane otimore juma ni e kaunti no. Ochilo mane wuoyo e kinde mane otimo limbe ne jogo madhi nyime gi yudo thieth e osiptal maduong' ma Migori bang' obila chielogi kod magina e kinde ng'anyo
owacho ni nitiere ji 7 manoyudo hinyruok ma pod dhi nyime kod yudo thieth. Gavana Ochila Yako oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Ji 7 ma gi omenda mar thieth gin moko kuom ji 11 manohinyore e kinde ng'anyo mar Tich Ariyo kod Nyoro e kaunti ma Migori. Kaka jotelo giparonwa ahinya gima ne ok wang'eyo ni wasebedo kwachano gik moko ka gima gin nyithindo nyaka chieng'. Nyaka koro migi kinde, nyaka koro jiwgi, nyaka koro gin bende omigi thuolo mondo giyud kaka gitiyo, giyud kaka gik milosogo duondgi kata dwarogi bende okete iye kanyo. Dwa wacho ne nyithiwa mang'anyo e Migori kata Kenya duto ni chik mane oketi ei sheria, chik moket ei pend chik ma en constitution oyiene ji mondo ng'any. To gini nyalo mana timore maber ka jogewa matindogi kata ji duto mang'anyo otime ka ok giketho gigegi. Mohinyore mokele osuptal ka ma osuptandgi gin nyithiwa mane wagero negi osuptal gi jo Migori duto. Sirikal matelo ne bro kawo garama mar bil maggi. Maloyo ji 250 e ward ma Mayenye e kachung' od bura ma Matayo e kaunti ma Busia ma bende osebedo kodak e ngima mojwang'ore biro yudo sir e bwo chenro mar gero negi udi mag mabade. Chenrono ma kamano mitayo gi sirikal mar kaunti no ka gikonyore gi apisi mar ward ma Mayenye mar neno ni jogo duto modak e ute lumo kony mondo mi oyud udi mabeyo mag mabade. Koloso e sach nyasi masidho ayanga chenrono mabiro dhi nyime nyaka higa mar 2027, MCA maluorano Richard Okelo owacho ni gigeto mana duoko chien midhiero ma jodak ma kono osebedo kakale to moloyo kinde mag koth ma utegi osebedo ka chwer. Nikiongea kwanza, nilikuwa na nyumba ya mabati 5 ambayo nilikuwa hainitoshelezi vizuri. Nilikuwa vitu vingi singeweza weka kwa nyumba, hata mke singeweza mweka kwa nyumba, lakini vile nimeshukuru nimepata mabati 14. Nashukuru sana mheshimiwa wetu. Kupitia kwa mradi ule wa grants ambaye iko katika department yangu, Mheshimiwa Okelo aliamua kwamba yeye grant zake yeye ataelekeza kuondoa nyasi, na hatuwezi kuwa na economic revitalization iwapo umaskini bado uko juu. Shida ambazo zinaletwa na umaskini ni kama vile kulala kwa nyumba ya nyasi ambayo mvua ikinyesha kwa wingi unapata nyumba hiyo inaachilia maji na ingia kwa nyumba. Leo tumekuwa tukifanya mradi wa kujengea watu nyumba. Tunaziondoa nyumba za nyasi kwenye ward, tunajenga nyumba za mabati. Katika ward yetu hii tuko na units 2. Unit ya kwanza inaitwa Mayenje unit, unit nyingine inaitwa Blanda unit. Tumekuwa na watu ambao wamekuwa wanaishi nyumba za nyasi wengi sana. Lakini hii tunaitwa kwamba ni phase 1 ambao tunaifanya, na hii phase 1 imechukua watu, namba ya kwanza imekuwa 37 na tunakadiria kukuwa na watu 250 tukimaliza mwaka 2027. Jodak Makatumba e ward Manguni e kachung' od bura ma Mwingi Central okwedo dwaro mar sirikal mar kaunti no mar gero tesendo bila e alworano. Tesendo bila no en achiel kuom 8 migero gi sirikal kaunti ma Kitui komakore kod piny owacho mamalo e tong' mar kaunti no gi Tana River mar jiwo arita kwe. Giwacho na alworano ok ni e kaunti ma Kitui kendo ni pok ka gikwayo sirikal ni gidwaro tesendo bila kanyo. Romo makamano nochwo e kom kod county commissioners ma Kitui gi Tana River maduto nowacho ni nitie dwaro mar kweth mawuok e kaunti sariogo chuogo kamati mar arita maduoko kwe e alworano. Nimesikia mzee huyu akisema alizaliwa hapa tu na Wakamba hapa. Sio ni kitu mzuri. Tumekaa pamoja miaka mingi mimi na Wakamba. Na hatuna jambo. Labda kutoelewana sana. Na sisi kama county government ya Kitui hatuna ubaya na nyinyi. Nyinyi ni majirani, tunataka tuishi kwa amani na tunajua mmesema kuna watu wanakaa hapa sana. Si ndio? Unaishi kama vizuri. Na sisi tunaendelea hiyo iendelee. Tutaketi chini na mheshimiwa na MPs, bwana county commissioner. Wewe mwenyewe utarudi tena na county government na the leaders ya commission ya county security team yako. Kisha tutapata way forward. Na ninarudia hiyo ili tukimaliza yule anaharibu jina ya kwetu ili Wakamba waogope sisi,
wewe mwenyewe tutakuondoa. Sawa sawa? Tunataka muishi kwa amani. Mambo ya mpaka tunawachia wale wanahusika, si ndio? Lakini hakuna mipaka Kenya, hakuna mtu anafukuzwa. Wewe ni mwananchi wa Kenya na sharti katiba inakulinda na security committee wanakulinda. Sawa sawa? Jatend migao mar ohala kod kembe Rebecca Miano owacho ni kauntis mantiere yo nyandwat ma Kenya kaka Lamu, Tana River, Wajir, Mandera gi Garissa nigi thuolo malach mar ohala mapok otigodo e yo makare. Kolose romo mar ohala e boma ma Mokowe, kaunti ma Lamu, Miano nowacho ni kauntis go nigi mwandu mabuo ma bende thoth mokalo ma kotigodo maber to nyalo tieko midhiero mar alwora. Ma bende nowacho ni migao mare mar ohala oseketo okenge mabiro neno ni gikonyo nyayo ohala e counties abichgo. Ne giwacho ni gibiro konyo neno ni kit ohala mopogore mowinjore ochaki e alworano. Ili watu waweze kujua na kuelewa maana ya kufanya biashara. Kwa hivyo mafunzo ya kibiashara, pia tunatafuta wekezaji tuwalete, haswa intentionally tuwaletee hapa. Tuna mipango mingi. Sasa najua kwanza Lamu kuna wekezaji watakuja hapa kufanya kazi ya samaki, kuna cashew nuts, kuna kazi ya kutengeneza palm oil, mangoes. Kwa hizo tunataka tufungue macho ya ulimwengu na wekezaji wote wajue kwamba wakija kwa hizi counties watapata biashara za kutosha ili wawekeze huku. Jodak kod jotelo ma Juja e kaunti ma Kiambu ni kod geno kaachiel kod mor mathoth bang' chenro mar keto bomano bedo muspal chakore, kendo gin kod geno ni biro jiwo dongruok kendo duoko chien dhier. Gikwan mohe oganda 300 ka chung od burano ogen mar bedo gi lokruoge mathoth mag gedo bang' bengi mar piny mangima World Bank miyogi chiwo mar omenda maromo milion 149 mondo okonyie gedo mar bomano. Gwengego mogen bero gin kaka Kilimoni, Juja, Murera, Waitethie kaachiel gi wards matetha maduto ni kod dwaro mar duoko chien dhier, chiwo tije ne rowere, bero arita kwe kaachiel kod bero yore mag yuto. Tumeweza tu kuchukua mambo machache ambayo tutapea kipaumbele kwa mwaka huu, tukitarajia kwamba kwa sababu ya wingi wetu kama watu wa Juja, kwa sababu hapa Kiambu, Juja ndio ya pili kwa wingi wa watu kufuatia mbele ya watu wanaitwa Ruiru. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mwaka ujao wa serikali tutapata mgao mkubwa, kwa sababu pesa ya World Bank huwa inapeanwa kulingana na wingi wa watu. Sana sana ni kuhusu maji, kuondolewa maji kwa barabara na kutengenezwa barabara zetu ambao hazijawahi tengenezwa tangu Juja ikawanishwe, na tunafurahia kwa sababu tumeambiwa hiyo iko katika mpangilio, tutatengenezewa. Na kama kwetu pale Murera tuna mpangilio ya kutengeneza mabarabara, kuanzia na mabarabara ya ile tutaweka Kabro 14, ingine area Tor na area kadhaa, sote tutakuja kuweka, alafu tuweke sewer line. Hiyo ndio sababu tuko hapa, tusikize wananchi vile wanasema. Tumeweka cabros katika streets zetu zote za Waitethie na tumeweka mpaka mataa ili eneo letu likuwe na mwangaza ya kutosha. Keza katika leta miradi miwili. Kwanza ni tarmac road ya kushikanisha Kimbo Junction 20, na mradi wa pili ni kuweka cabros katika our shopping centers. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda ya panda ikafika 500,000.
Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana dia. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Teacher Beach, kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pre-design makare. Ramogi TV biro kanyakla kati yako na Ramogi Radio kama bende Stimariwo Record P. Yawanja wauntie kikubedo mabori yakoro mgajen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Okangegi moro tawinjo. Roma ni ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, saa 4 otieno.